Kopogore gi mano, heni chuo moko adek ochwal e doho ma Gatundu kitudogi gi ketho ratich dichuo wadgi e boma ma Gatundu. Chuo adek go moyanga kaka Kelvin Muhoho, Daniel Kungu, kaachiel kod George Ndarwa. Bende yudi gi ketho mar ketho duong' dichuo moro mana nigi mantiere kod dang'ni mar paro. Achije adek go doho ong'ado medo dinonegi kuom thuolo mar ndalo 3 ka nonro dhi mbele ka iduokogi e doho chieng' tarik 5 mano mar dwene. Kelvin, now the prosecution has not demonstrated how the respondents will interfere with witnesses and also how they do not have a fixed place of abode. Bail and bond is a constitutional right to any arrested person as per Article 49, 1, G and H, unless there are compelling reasons presented by the prosecution to warrant such a denial. However, considering the sensitivity of the allegations and this being a matter of a sexual nature, I will reluctantly grant the prosecution 3 working days to complete the investigations. The 3 respondents to be remanded at Gatundu Police Station mentioned on the 5th of February 2026 for